Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance wuok tumo suo kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Kagi wacho ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua chano rocho ng'anyo mag chano wuok tich juma manyien. Kotenli kod Raila Amolo Odinga, Azimio bende koro okone johera mondo koro dhi nyime kod somo boke mar The Star ka kinde no Odinga ochayo jatend duol marango tije ute keyo weche Ezra Chiloba. Ka okoni weche mane Chiloba ogolo ni menyo ng'anyo ka achiel kod ute fwambo nyalo nyayo tulo en paro ma duoko piny Kenya mudho. Walter Nyambaga nigi mathoth. To the clergy is in the Gospel of John chapter 8 verse 32, which says, and I quote, "Then you will know the truth, and the truth will set you free," unquote. All that Azimio is looking for with regard to electoral justice is the truth. We emphatically refute these unfounded rumors that we are protesting to improve the lives of Kenyans because we want a handshake. This is an insult to the intelligence of Kenyans. We cannot and we will not participate in handshake with an illegitimate regime. Kapod wantiere weche motenore kod mano, jalup jatend piny Kenya